mag ohala. Koro sani yot mokalo kod Equity. Kata ka en yaro wandi, mwandu ma itiyo godo ya pis, masinde kata dwaro mora mora mar ohala. Donj mana Equity mobile app kata Equity online mondo ichak kungo kawuono. Kungo yot kod Equity. Arwa kie chenro wa makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro mwamedo ge ombaka gi oganda luo mago matiyo mateke weche mag ohala kod keto mwandu. Kawachopo singo marwa mano makelo ni twak makelo dongruok kaka oganda luo. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. E chenro wa makawuono nyakon mga jwang mag ombaka gi wuod luo mongere kaka George Odhiambo matimo ohala mar golo wende. Ohala mano chako kaluwore kod lek man en godo kodongo. Ne walime studio mare motisini Banjo Records katimo ohala ma TRM mantie Thika Road kendo goyo kod mbaka e yo machal kod ma. Giluonga ni George Odhiambo, aja Homa Bay, Ndiwa, kamomi luongo ni Kanyikela. Ohala matimo en ohala mar golo ne jothumbe thum. Kata gi ngolo gi dhok machielo ngolo. Koro mane ohala matimo. Gima no inspire ni kaluwore gi what I've gone through mana gi life mana se kadhe. Nikech wach mar thum ne gima nachako chon. To noko yot. Koro na seche moko kapo na dhi kata studio adhi timo ngoma to ido kantie challenges moko ma ok mi time nikech pok ing'eri. Koro imiyo jok ma oseng'ere, jothumbe mosewuok madongo dongo. Koro kaka an jathum mane pod ya piny yudo nafas ne tek. Koro na wacho ni chieng' moro ka Nyasaye ogwedha to natimra nade. Nachako ohala mara mar timo thum, lakini ok abi time ni a benefit an kian. But abro time mondo mi atim ang'o, a support godo jok ma bende no chandore kaluwore gi ngima mane akadhe mar golo thum. Koro mane gima no inspire mar chako ohala mar thum ama ohala mar yawo studio mar golo thum. Lessons ma selan and gin ni consistency. Nyakibed ng'at ma gimitimo, nyakibed kwanza mokwongo nyakier gimitimo. Nyakier gimitimo, alafu consistency matters a lot. Nikech without mano kinyal progress. Kinyal achieve whatever you want to achieve. But so far, anyalo wacho ni ahero gima dhi mbele. Ahero gima timore. Kendo ahero kaka ohala dhi maber mar thum. Challenges nitiere gimoro amora mitimo nitie gi challenges. Koro challenges moyude music yudo ka samoro nitie jok moko mok nyal meet their expectations. Ng'ato biro dwan igolo ne thum lakini odware mapiyo nikech yudo kan nitiere jok moko ma bende nitiere line mitimo ne gi thum. Koro ng'ato yudo kan gi haraka odwaro ne thum mogol ne no mondo timre nado oyuda immediately. But ngini kopo ni waharakisha gimitimo samoro quality ok nyal wuok maber. Koro kopo ni waharakisha to quality dhi wuok marach. To ka quality wuok marach ibiro blame no ni wan mone otimo ni gima rach. Koro we believe e golo quality. Koro mage challenges ma seche moko ayudo. Yudo kata seche moko iwak gi ng'ato to okodwa mi time mar mondo mi ilos ne gimoro maber, mondo wuok gimoro maber kaka ipange. Nikech ngeni kiyawo ohala tidwaro ni i meet expectations mag clients magi. Koro samoro koko mi that time mar loso ni gimoro maber quality ma kako dwaro. Tido kamano is a big challenge. Koro mage gik mo go through seche moko. Music pays. Kanyal riambo, music pays because samoro nyalo luonge shows.
Samulunge shows you will be paid, you'll get money. Nowadays, music, earning a living from music is much easier than chon. Kichido kasani ntire other platforms like social media platforms like YouTube inyalo doka chuli, inyalo yao TikTok inyalo chuli. So there's a lot of ways minyalo earn from music. Koro inyalo wacho ni music pays a lot. Koponi I concentrate on whatever you're doing perfectly. Kendo ihere gi chunyi te. Koro music pays. Okanyalo wacho ni music does not pay. Music pays. At least you need to have savings. Nyakibede gi savings. Kikibeda weda ni spend gimoromo. Yani kako donjo ni kawe tiyo kodete. Oningo beni I calculate ni at the end of the year angoma yodo. That's when you can that's how you can do the stocking. Inyalo save through the earnings you are getting from the shows, earnings you are getting from YouTube. Kamano mondo yudni inyalo bedo kata gimoro matin minyalo save mondo konyi into future. Mondo mi achieve your dream, gimoro mara mise plan ni dwa timo. Never give up. Mano kende gimanyalo wacho nikech inyalo doka the gika point ma inano life tech could don't give up with life ida werigi, you know, just focus on whatever you want to do, go for it. Kiki give up, make sure ni achieve whatever you wanted to achieve. Nikechana wacho ni kopo ni debed na give up doka chopo kumachope nikech kaloro gi life manakadha it was very very hard. Mano is a story for another day. But kopo ni a give up doka chopo kamachope ni. But nikech na focus na wacho ni abro achieve the dream I wanted to achieve. That's why I'm here today. To start a music business, odwaro enough capital. Kodwaro capital even nikech kata kingiyo ka magi equipments mag pesa. Koro nyakibeda gi pesa maber mondo mi ichake. Okinyal chake ni idwa chake tu hivi. You have to have enough funds, enough money. Moromo yawe. My advice especially jok matindo anyalo wacho ni mokwongo gimoro amora mitimo bed gi passion mana kana wacho. Here from bottom of your heart, feel it, and then gimoro amora midwa timo kiki give up. Banjo Records one gi social handles ma inyalo yudwa godo, one gi numbers kanyo ma inyalo yudwa godo. Koro koponi dwaro reach to Banjo Records, in fact sani ntira offer manwaketo bro dhi nyaka February keche kaluwore gi live kako sebedo matek ne ji. Koro nwaketo ni wanyalo miyo gi offer mar 5,000 per recording per audio. To en offer manochakre November, manochakre October to dhi nyaka February higa manyien. Koro en alphabet, but kopo ni ionge kategowezo mar nini chula alphabet no to in gi talent okwabiwei nitie jok mosekonyo. Koro namba mar producer en 0708 822 972 nono abirio nono aboro 22 9 72. Mano namba mar producer ama namba na mabende kuponi yudo ka namba producer is busy nyalo temo bende richa then abro connect gi producer. Koro namba na nyalo yudo nono abiro area dek achiel ariyo nono abich adek achiel ama 0723 120 531. Wantiere Instagram ni Banjo 254. Wantiere Twitter the TikTok bendi lungwani @Banjo 254. Wantiere YouTube nyalo cheko ngomowa ilungoni Banjo Records 254. Banjo Records 254.
Aduogi nyake chuny boma ma Nairobi nyakoro mga jwang ya paya mar Ronald Ngala kamoro me kod wuoluo mong'ere kaka Kavino Kendo matimo ohala mar go chapa lewni miloso godo mwandu mopogore opogore. Ohala mano ochako bang' athung'a mager mar COVID-19 arucho thuolo mag tije e pacho kae. Ne walime kare mar ohala kendo goyo kode mbaka e yo machal kod ma. Nyinga Kevin Ogendo, anja Kabondo Kasipul, timo tich mar design and kambini wachako iluongo ni Olele Garments Limited. Chakre tin asebedo ka atimo tije mag goro chwecho and adhi e college atimo design, diploma in graphic design. Chaka dok atimo degree in interactive media design. Koro asebedo gi lony kana wuok e college ne adonje ondika gi kembe matimo design kod printing, screen printing mag okombe, mag sende, mag tiles, screen printing mag lewni. So mane ma ne abedo gi gombo mar medo somo matut weche mag printing mag lewni. Artwork watime computer kae. Kwasetimo artwork to aloso film. Kwaseloso film to aloso screen. Screen wa mount a machine. Ma Indian manual screen printing machine. So seche ma itiyo kode ti iyudo space mar printing. So wakao fabric wa irieyo e table ni kama gito sengadi, yeah, but warieyo fabric e table, then watiyo gi SQG to wa print. Koro my screen ma watiyo godo e printing nangani. Yeah, challenges ng'eny nikech ji ong'iyo kod lewni ma wuok oko ma nengo gi samoro iyudo lewni ma wuok oko ni gi range mang'eny mag nengo. Nitiere ma nengo gi ni malo, nitiere ma nengo gi ni piny kabisa. Kaka mtumba nengo ni piny kabisa. Koro mondo walar kod jogi chiro achiel. Iyudo ka nitiere ji mang'eny wacho ni but dewa dang satine berna lakini deo bedo deo use kata mana siling 400 kae to ne nyalo konya to 400 no nengo ma samoro ichulo funde motwange kapok iketo cost mamoko mag printing gi mag ng'iewo material. Kech material wang'iewo plain, watimo design, wa print, wa kiwa print no mondo kik bed ni kiluoke to nyalo then watwengo. Koro processes go gi nengo mag production sani endi especially stima. Kech watuoyo rangi gi stima. Ka watuoyo gi stima, nengo mar stima bedo man malo. Koro okinyal uso gi e nengo ma piny ahinya. Koro mago moko kuom challenges ma wakalo. Ya ng'ama nyalo chako ohala nyaka bed ng'ama oikore ne kinde ma piny otuo gi kinde ma koth chwe. Tiende ni nitiere kinde ma onge ng'ama nyalo biro penji gimoro nodwaro giri ni samoro. Seche michako ji pod ok ong'iyo kodi. Koro ji be pod ok ong'iyo gi gik midwa uso negi. Gikia ni gin counterfeits koso gin gik ma original. Jomoko dwa ni gi test mondo ging'e ni kopo ni loso lewni, kopo ni print gi be rangi gi nyalo wuok. Koro luoro to kik bed ne ng'ama dwa chako ohala. En ni nyaki bed gi vision ma clear ni gima dwa timo ni product gi adwa golo ka gin gik miuso ma tangible. Idwa golo raw materials kanye, tidwa timo value addition midwa timo ne gen mane to chichi ni kanye. Mane gima nyalo advice ni ka ng'ato sefwenyo to en thuolo mar donje chiro. Wakano records, wana limited company, wa chulo tax, one code ngama wa outsource ne
services mag accounts o timo bookkeeping. We receipts there one called petty cash voucher gik moko mang'iewo receipts there indiko petty cash ka gin mag petty cash ka gin mwachulo oko one called our pin wayudo ETR receipt watimo godo return. So our records are well kept. Records wa wakano maber nikech mane yoro ohala mwatimo ema nyalo ng'iyo godo ni wadhi maber or challenges nitiere. Records important ya ohala nikech ibiro ng'iyo godo ni to in gi wuoche adi modong', in kod shirts adi modong', in kod bags adi molosi, adi moseusi, adi modong'. So ohala maber manyalo nyisi graph mari kaka uringo dwaro records mag cost mag gik ma wen ka gik ma ung'iewo, gik ma uso, nyaka ng'ama timo ohala bed gi keno aina mag records aina. Given a chance mar yiero ohala machielo, an kod paro mana manyalo mede ohala mwatimoni. Anyalo dwaro yudo kaka wanyalo pidho fiber crops magwa kendwa. Gi machinery mo wanyalo harvest godo these crops to waspin godo fiber mondo obed cotton, wanyalo pidho pamba, wanyalo gombo ni wabedi kod setups mapidho pamba to process pamba market gi e lewni. Wanyalo gombo ni watim bende jute farming mar pidho alot apoth, but apoth ma fiber ma igolo e yiende emitiyo godo e loso gikachalo okepni. Wanyalo dwaro ni wabed kod machines ma nyalo goyo golo fiber mar banana, nikech fiber mar banana bende tiyo godo e gik moko ma chalo kaka towel mag ria ma mine tiyo godo mwang'iyo oko giendi thoth gi loso kod fiber mar rabolo. Koro wanyalo dwaro ni wabed gi machines ma wanyalo process godo those fibers mondo wabed gi a wide range mag products mag lewni gi gik moko duto ma fiber crops golo. Ohala ni kod faida nikech wachake 2020 ka wachake wabedo gi clients mag shirts manohero gi ginyisowa ni wadwaro wuoch, then wachako loso wuoch wan kod style mag wuoch kaka rwakora ni wuoche nani long ni mage waloso kae, and ne ok wachako gi long. Clients ema penjo ne obo unyalo loso na long measurements gae adwaro long, and be unyalo loso na wuoche. So machiegni nisha wa deliver shirts ne client moro openje wani to be uloso gute. Koro wachako paro ni to sana timo research yo mwanyalo yudo godo machines maloso gute. Koro faida mwasebedo godo wase timo expansion matin toke ka interior space mane wakelo machines wamoko ka machines wamoko mag wuoch pod odong Kariobangi, pod wan gi workshop Kariobangi mwalose wuoch. So pod wanyalo gombo expansion ranyisi mar ni nitiere growth mosebedo. Olele garments wantiere Nairobi CBD, wantiere Ronald Ngala Street, building milongo ni Magic Business Center, Wing B, 4th floor. Wantiere bende Facebook kaka Olele Design Factory, wantiere Facebook kendo kaka Olele Garments, wantiere TikTok kaka Olele Garments. Koro magu kulma inyalo yudowa. Namba mar simu en 0722 394348 0722 394348. Wakao yo machoke chendo ni mar ohala gi mwandu nyakorom gajwa. Kata kamano ka waduogo wamenyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor.
Ango? Wane wasolo gweng mangima ika mondo wabed gi nyasi nikech mama. Kareno dhi kanye? Mano ng'ano matugo koda. Ng'amo temo tugo koda. Machiegni kendo nyakoro mga jwang'e chendo ni mar Ohala gi Mwandu. En mor mara ni podikete mane chendo ni wang' jowi mari mihero mar Ramogi TV. E chuny boma ma Kisumu waromo kod wuod luo matimo ohala mar uso simu mag ong'we yamo. Ka bende oloso mago mosekethore. Ohala mano ochako malo higni 5 mokalo nyaka sechegi. Ohala ni osekonyo chopo dwaro mage mag omenda. Ka bende osego ndama mopogore opogore. Nyakoro mga jwang' Steve Awuoth en ja ohala mar juma. Okay, an gi nyinge luonga ni Steve Awuoth. An aja ohala, an nyaka fundi. An gi duka Mega Plaza e floor mokwongo madonjo supermarket. Nying duka wa iluongo ni Tehila Technologies. To wauso simu, to waloso nyaka simu. Ohala ni wasebedo kwa time igni igni 8 mokalo. To chon kano wachake ohala ne berbere kech ne wayudo kaka winjre bei mar simu kopogore gi sani koro kaka bech simu oidho. Kapok ing'eyo ohala moro nyaka bed ni ipuonjri kata ng'ato puonji. Koro an loso simu no puonja, koro in the process mane pod ipuonja ne atimo savings moko matindo tindo. Koro bang' timo savings emochako go yawo duka. Chon ne wantiere stage ma Kisumu, wawuok e stage wadhi Tivoli, wawuok Tivoli wayawo shop mar New World Technologies, shop number 6 kidhi Tivoli do New World, shop number 6. Kendo bang' savings kendo waduogo wayawo kendo branch ma koro wan godo e Mega Plaza kae miluongo ni Tehila Technologies. Koro in savings I believe ni wasekonyowa timo tijewa gi riembo ohala wa kanyakla. E midhiero to nyaka bedi e ohala ma ng'ato timo kaka challenges. Koro wan e ohala wani wayudo midhiero mang'eny, kaka inyalo yudo ni koro sani customer mane uso ni simu kata higa mokalo gi 10,000 sani yudo ni simu manie market sani bei matin mogik chakre 20,000. Koro ineno ka koro mano koro miyowa koro ok wa make sales kaka onego bed ni wa make sales. Kata joma biro nyiewo simu bech simu oidho sana. Koro tek mondo iyud ka ng'ato chopo bei ma uwinjru e yo maber. Koro ka loso simu kendo iyudo ka wan gi challenges mang'eny. Bech spare parts mag simu oidho. Inyalo kata ni screen ma iloso ne ng'ato gi 2,500 sani oidho. Inyalo lose sani walose gi 4,000 kodhi mang'eny sana, kodhi mapiny sana to 3,500. Ohanda ni ahere nikech en mokwongo kalo simu en gima tiyo gi lweta, to mona ntiere ka tugo gi screwdrivers. Atugo gi screwdrivers to modong' to kora pongo gi wiya. Ang'eyo kama shida ntie. To gimomiyo ahere en ni gombona en ni chieng' moro kapo ni Nyasaye koro manyona taya maduong' to mondo wabed kata ni koro duka wani koro duong' ma wanyalo wacho ni koro wan gi every desk nigi technician mare. Wachako kata koro ni koro Tehila ntiere ka simbe ma koro waloso wan wawuon miluongo ni Tehila. Mane kore gombo wa koro joma ne ok kanyo mawinja, jowinjo te mane ok kanyo, gima nyalo kono wen gimoro achiel ni tij loso simu gi tij uso simu en tich maber sana. Kiseketo chunyi ni datime, kata kapo ni ne in ga gi chuny moro ni loso simu no onge pesa, asai wan wago nyaka training. Wago training e duka okae. Inyalo manyowa Mega Plaza ground floor Tehila Technologies mondo ibi wago ni training makare, mondo ibed king'e ni koro bang' goli training
ibro konyo lando habari ni kuom jomoko mawacho ni loso simu onge pesa. Mai makelo e giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu nyakorom gajwa. En geno mara ni medo yudo puonj makare kotendro gi magi mwamenyo ni chenro ni mar ohala gi mwandu. Tudiko da kendo juma manyien e seche makama. Wamed goyo mbaka mago makona dongro kaka oganda luo. Oriti masani nyinga Lydia Okeyo.